Kwa woke pacho kanya korom ga juang jatan piny Kenya William Ruto medo jiwo okang' mar winjruok e kind pinje mag Israel gi Palestine kaka okang' mar kelo kwe tok lweny ma osebede boma ma Gaza chakre 2023 e kinde twak mar riwruok mar piny mangima mong'ere kaka UNGA e boma ma New York. Jatan piny olero ni piny Kenya pod ochung' motegno kod dwarone mar jiwo kwe kind pinje ariyo to ahinya to pinjego mayudre e pinjego mag Joarabu. Jawachelo sirikal